Ringo en chiemo no mathoth jo Kenya ohero. En chiemo makoket e mesa nyiso ni en nyasi kendo nyiso ni odhiali kaka wendo. Onyalo bedo ringo molos e kido mopogore, obed nyama choma, obed wet fry kata dry fry. Kawuono ni wantiere koda jikondwa manitiere toke kae. Jikon oselosi kendo en set mondo walos ringo ma wadwa chamo gi okinyi ma kawuono modwa puonjere kaka iloso lamb chops kanyakla kod pork chops. Wadhi wated. Oyawre chef. Oyawre. Chiwo maber. Chiwo maber. Erokamano ahinya. Yes. Adonjo jikondi ka. Yes. Warwaki jikon. Kapok warwako welo jikon, wakwani mondo wami big five mag jikon. Big five. Big five. Ka in ok in achiel kuomwa, nyaka cover wi gi anet, nyaka irwak apron. Apron. Yes. Jikon ok donja fua kamano. Cover wich me konyo nikech samoro yier wich nyalo lwar e chiemo. Koro in case ma gima kamano timore, ichopo ir customer to gima kuongo gole ni yier wich. Koro mane samayo wendo ndadho mar chiemo. Yes. Koro wich nyaka bed covered kata ng'ama liedo ka in. Kata ng'ama liedo kan irwako gude wi. Yes. Yeah. Mage mi wacho ni luongo ni big five. Apron, mago big five mag jikon. Yes. Hivi ama si viko sawa? Mano koro sawa. Then wakwan wami gloves. Gloves be nyaka irwak e lweti. Mano mar mulo chiemo. Yeah, in case ni in kata gi hundo moro e lweti koro ok nyal donjo chiemo, icho bedo covered. Yes. Bas, koro ayudo gi iwacho ni big five. Yes. Net, apron, gloves. As a chef, ineno kaka chungni, wan gi chef hat, wan gi scarf, lungo ni necktie, wan gi chef jacket, wan gi gloves and wan gi apron. Then wan gi safety boot. Koro gigi tek konyo chef. In case of fire, inyalo yiecho jacket. En gimi wuodha kifungu kama teweto. Koro nama nyalo wang. Kaka kawuono ni winjo nitie mach moro maduong' ka. Mach kata ni mach jikono muoch. In case mon nanga mi wang koro ok nyalo wang. En gimi yiecha kama tidiro. Mondo koro kik wang. Material ne bende ok en moro mamako mach. Kaito scarf ng'ut. Scarf ni konyo ni kuok. In case ni koro sweat dong. Koro sweat mar chak nyalo biro chef jacket koro orume i scarf. Yes. Make gi kanyo. Bas, donge koro ber. Koro waikore wadoro tedo. Yes. Bas. Sama koro waikore wadwa tedo kamendie. Ingine wachaka momia rules and regulations kapok iulori. Inyalo ulori anene joneno. An iluonga ni Nelson Ambassa, Ajanya Kach, Sango, Kadianga. Wan gi Chef John. Idara mar tedo ni wan gi jusi moromo. Wasomo taliwa te. Wasatiye, anasatiye gini 20. John laro higa 10 gi wiye sani. Wasawuotho gi John kech wasadhi nyaka kode France, kane wan kode Serena. Koro wan kod jusi moromo. Sani wan Siala, wakelo tet e gweng'wa, waloke gwengewa. Wacho nusewuotho kode Ufaransa, kuonde go duto te, koro en dala. Koro wabiro dala mondo mi waloke gwengewa be onene ka gwenge mosawuotho. Yes. Mano ni kare. Aya, kawuono wa loso ringo, akia ni wan gi kit ringo mage to iloso gi nade? Ringo ma wan go kawuono, wan gi ringo ariyo. Wan gi red meat, wan gi white meat. White meat ma kawuono wan go en anguro. Gi dho waluonge ni anguro. Dho wagunda luonge ni pig. Kata pork. Then wan gi lamb. Gi dho waluonge ni rombo. Koso en rombo. Koro ringo ariyo ma kawuono gi ema wadwa tedo galote. Then gi starch. Starch ang' wabed gi kuon gi rabuon. Mane mang' no serve go chiembo. Magedhego. Yes. Okay. Koro kapok watedo ringo, nyaka watimne marination. Marination en keto spices gite
mondo bed gi ndhadhu. Koro kwaseketo spices gi te mondo bed gi ndhadhu, to waweyo kwe gimoro bang' dakika 5. Kwa duoge vegetable. Mondo ndhadhu go donje. Mondo ndhadhu go donje kuom. Koro wan gi Chef John, abiro kele machiegni mondo mi koro watim. Kila ring'o ka ring'o nigi marination mare. White meat, kwa keto marination mare, wan gi white pepper, Johnny nyalo tiyo gi white pepper. Wan gi paprika. Wan gi salt. Wan gi garlic. Koro gipogore mamoregi. Mamoregi, mamong'ada. Yes. Kasto kuom pork wadhi tiyo gi mustard sauce. Mustard wan gi mustard ariyo, wan gi French mustard kod English mustard. Koro mane? French mustard and like red, English mustard and yellow. Okay. Yes. Yeah. Then wabiro tiyo gi soy sauce. For pork wadhi tiyo gi light soy sauce. Then wan gi dark soy sauce. Koro mane kae light to mane? Koro king'iyo kuom ariyo gi, mae en light. Kineno en dwa chalo pi oringo. Then machielo ni en dark. Dark king'iye bet en heavy kidogo. Yeah. Opoto. Yeah. Koro kuom pork wadhi tiyo gi light. Wabiro kawo light wakete iye. Ket mustard John. Then ket corn oil. Then get black pepper kidogo. Then we mix it together. Inyalo biro ruwo nikech wan kode jikon. Koro mano mo gine gite. Garlic ni ere pogruok margi kitiyo kodgi marination? Marination ma obedo blended, kech wakawo corn oil gi garlic to blend together. Koro gite gichala, but ma ber watiyo gi tedo kendo chalo gik machalo alot kata madicha. But gite gitiyo marom to. Yeah. Nyalo medo mano matin. Then wan gi mix herb be, wanyalo keto mix herb matin e iye. Then koro Johnny nyalo keto pork e iye. Yeah. Pinyo manyo pork e bat sawat. Mano koro itimo ne marination. Ma iluongo ni marination. Ma koro part mane mar pork? Ma pork ribs. Yeah, kata pork chops. Koro chops wuok e ribs mag pork, mag anguro. Yes. Koro kosetike kamano, to wanyalo kawo white pepper matin, to wamede wiye matin. Then waket aside John. Kete kosha. Then ma koro wadhi lamb en rombo. Wabiro kawo John, wabiro kawo black pepper. Kitchen red meat, wabiro tiyo gi black pepper mang'eny malo white pepper. Yes. Ameda. Ameda matin. Yeah. Nyalo keto garlic paste kidogo John. Nyalo keto mix herb kidogo. En paprika ne dhi bedo mang'eny matin malo macho. Kachodhi generously. Pogruok ni kanya ng'omiyo koni black pepper gi paprika koro ng'eny. Kech ma red meat. Red meat marination mare pogore gi mar gini. Then
watiyo gi dark soy sauce. Koro en ok wati gi light. Ok odwa loko ne rangi, koro emomiyo watiyo gi dark. Gi enhance. Yes. Then salt. Kamano. Then oil, John. Then mix together. Aneno pogruok kindgi. Aneno pogruok kindgi. Yeah. Aole ka koso mage madonjo ka. Mage nyuma iye ka, John. Koro any red meat Degi marination ni. Obed beef, obed lamb, obed goat, obed red meat mora degi marination. White meat degi macha. Gweno, rech, pork, turkey. Turkey meri le achiel man gi ring ariyo dende. En gi red meat, en gi white meat. Oh, part mane ma red to Turkey kidhi e tiende en red meat, kidhi e agoge nyaka gine en white meat. En le achiel moting'o ring ariyo, moting'o red meat gi white meat. White meat. To ndhadhu gi upogore? Gichala, but part magi pogore. Tiende red, kore white. Koro en kitimo ne marination, tiende ne itimo ne ka red meat. No, kwatimo ne marination because white meat mang'eny kuome ahinya. Koro marination there white meat. Oh, white meat. Yes. Okay, sawa. Koro koni wasetimo marination wawe matin. Koro kwa biro ka. Aparo ni ineno pogruok kuom chopping board mwatiyogo. Wan gi chopping board ariyo. Yon kitata chopping board. Kita. Wan gi chopping board ariyo, wan gi makwar, wan gi green. E kuom tedo green dhiga gi vegetables kende. Makwar dhigi red meat, makwar dhigi mar ring'o, then blue dhigi rech, then yellow dhigi ring'o mosatedi. Yes. Koro ok mix gi nikech the moment mikawo vegetable riwo kacha tikelo food contamination. Koro ok onego bene riwo. Yes. Koro ma alode, ma ring'o kapod onumu. Mano ring'o mosachiek. Then blue, mano mar rech kende. Okay. Yes. Koro kosechiek, awachi ni koro iloso nyama choma kamendie. Yes. Koro king'ade. Tikete ka, ting'ade ka. Mae en raw meat. Macha en fish. Then ma vegetables. Okay. Yes. Moko winjo bed ne kiko gi wacho ni cause contamination. Yes, Aya. Chiemo ng'ine en gima dhi e ich ki contaminate tinyalo nego. Inya kelo masira, iloso chiemo mamit kabisa to ng'ato paro ni chiemo no wichore to kare man imulo kone gi kocha. Koro e tetwani wabiro serve gi vegetable. Vegetable modi serve gi ma iluongo ni eggplant. Eggplant ni wabiro kawe kama to wang'ade. Then wabare gi diere. To wakete ka. Ma baby maro. Iluongo nang'o? Baby maro. Baby maro ama courgettes. Baby maro ni wang'ado bathini kama. To wang'ado kama. Nasa wacho ni chiemo en gima ichamo gi wang'. Ma broccoli. Broccoli wabiro keto ma kama. Then magi bedo kama. Then let's go ask John. Nasa wacho ni chiemo en art. Ikawo gini tichwoyo, ikawo kerende ichwoyo e diere. Kwasakawo kendo wachwoyo e diere tikawo tama iluongo ni turning knife, en pala matin. Tibiro tikisoka. Tiwinyego kama. Tedo en art. En gima ineno gi wang'.
to wang ne makelo mit mar chiemo. Ilose ma koro wang' dhi lombo wang'. Koro dhi lombo wang'. Koro kisekete kamano, tiwuodho kede ni. Kasto, apane neno kako biro, kwa boile kidogo, to dhi bedo ma soft koro nyalo dole. Okay. Yes. Kasto karot ma wan gi karot. Then nasa wacho ni tedi chamo gi wang' ma nyanya. Ikawo nyanya, ting'ado tiende kamano, then ikawo pala, tigolo ma. Waloso basket mar vegetables. Mani iloso ne okapu. Iloso ne okapu. Koro okapu ni eminyalo kane gigi te tipange iye. Tigolo nyanya ni. Koro ma wasaloso ne okapu. Koro okapu wani emang nwadho pange vegetable ka. Sama wapango ringwa cha. Oh, yes. Kasto koro enoketo ubeda kamano. Koro wasaloso kamae, spinach be wan go, koro wadhi kawogi to waboil gi kacha. Okay. Joni nyalo boil gi. Then kwa kae, to wadhi biro ka. Koro John tere dhi chwake. John dhi kocha. Koro John dhi kono. We wang'e kokete mach kanyo, kaeto waduog koni. Kae wachako gi karot, nikech gikawo mach mang'eny matin mondo gichiegi. En michak chwake. Koro kose boil matin, to waketo moko gi broccoli. Iketo gi kaluwore gi kaka gichiek. Broccoli chiek bang' dakika matin. Ma en okone kech ka budho to onyosore pi. And cauliflower be kawo dakika matin. Koro karot ema kawo muda mang'eny, en ema wawe kuongo kete mondo chwakre. Then waduogo waketo broccoli. Kaeto chumvi waketo mondo kel rangi kik rangi cha lal. Kaeto moko go bodonjo bang'e. Yes. Koro sama alode go chwakre, we waduog koni. Koro marination oserome. Nikech ne wawacho ni wamiye gimoro dakika abich oseromo. Koro wabiro ka to wakawo lamb to wakete grill. Wakete grill marwa. Koro mono ema koro miyo oko. Koro oko wang' kendo oko lokre matin. Then chak wakawo ma to waketo pork ka. Koro kosekete kama teo iweya nyaka side achiel. Nyaka side achiel chiegi kasaki loki. Then kidware rea, wan gi rea en ring'o ma kichamo to pod golo remo. Then Gichamo mano? Yes. Mane ma wasunge chamo but wan wa Afrika wahero ga well done. Well done, yes. But koro ntiere rea. Wan gi rea, wan gi medium, wan gi well done. Medium koro ni diere. Man ochiek to kochiek ahinya. Okogol remo. Lakini be king'iye remo nino makwar but remo to okogol. Kati koro well done. Well done en mochiek. Koro maro ma wang'iyo godo mochiek maber. Yes. Okay. Yeah. Koro ka budho dakika marom nade kama? Kabero ne wami around 15 minutes to 10 minutes mondo bed well done. Each side? Yes. Kikireyo nego bed ka ng'eny en 5 minutes. Oh. Ikete loke kisave kama. Segole. Sagole. Yes. Mano boye to ingech aparo ni magi gik ma wadongo godo. Wacho ni ring anguro
ringa guro itedo mited. Ini wachana ang'o mantiere manyaka chieg. Sana reya wayudo ga red meat, not white meat. Not white meat. Yes. Because white meat kichamo reya nyalo kelo ni food poisoning. Food poisoning. Yes. Koro white meat nyaka beda well done. Yes. Red meat ema koro biro. Yes. Ring'o ni bende pod ikore kae, wadok mondo watiek chielo alode ma wantiere go. Iwacho ni ka watiyo gi butter to gi garlic. Okay. Koro en spinach ma wasegine cha koro ng'ade, koro idwa chielgi. Chiele kamano miye ndhadhu moro mopogore. Garlic kwa keto ka kumalot yudo ka ndhadhu mar alot medore kidogo. Waketo garlic, waketo kitungu. Then wanyalo tiyo gi salt. To ka kanya tiyo gi salt nyalo tiyo kada gi cubes. Okay. Nyalo kawo chicken cubes itiyogo. Koro kiseketo magi, ikuongo i-stir pole tu manyaka bed golden brown. Kosabedo golden brown, koka kawo alot ikete iye. Koro alot ni inyalo luwo kaka idwa time. Jomoko ohero ga ni kete peanut butter. Oh. Yes. Kata inyalo kawo cream tikete, kata inyalo kawo chak tikete. Cream gi chak ema aneno ga ka thoth ni ji tiyogo. Yes. But kata kidwaro chamo alot machon mane dewa tedo chon. Ibiro yudo kaka moko mikuogo ka. Koro yudo ka tinde tedo bedo molony matin malo mangi ka. Koro yudo kikawo peanut, njugu moregi, moriw gi cinnamon gi simsim. Cinnamon? Yes. Gi alot? Yes. Tichielo ga alot mamit kendo alot wuok mamit sana. Inyalo chamo miwe kata ring'o. Oh. Yes. Mano recipe mar siala mano kama otgo, mano wabiro go. Mondo at least wabed unique mopogore gi kuonde moko. Mana alot moro amora. Alot moro amora. Kata obed kienyeji, kata obed spinach, kata obed suga. Inyalo timo kamano. And kichamo to is wow. Ing'eni adwa go mos. Kendo agwa mos maduong'. Nitiere nyako moro ni dola na wuor. Ne tedoga. To kochielo alot, to aneno koketo garlic. Kendo suga. To wacho ni ma to koro tet mane ma gi kanye. Kendo ne waseyo kabisa. Kare nong'eyo gima wakia. Koro wacho ni wamede cinnamon be. Alot kidwa kete mondo gol ndhadhu mamit malo kaka nitie cha. Ikawo cinnamon, tikawo simsim. Simsim en nyim, do. Ikawo nyim. Mapoko bul. Tiriwo gi njugu. Mosabedo bumo bul. Kisariwo to igo gi blender. To bedo kaka in form of paste. Ochalo gi paste. Koro en njugu moregi. Koro njugu moregi kikawo tiriwo galot kamae. Kinyalo chamo alot ni kabisa. Kinyalo chamo alot ni kabisa. Mano nyien. Yes. Koro kata kiwinjo ka rufu moro biro mar alot. Ahero butter to gi garlic no. Yes, yeah. Combination okelo tik majaber. Koro kaka wuono watiyo gi paste no, to kawuono to cream. Kawuono wadwa kete kata just pure spinach. Okay. Maonge paste kata onge cream. Yes. But wanyalo keto paste kwadwaro. Wanyalo keto peanut butter kwadwaro. But wanyalo serve kamabe. Then kwasachielo ma to wabiro chielo maga ka be kando. Imbo biro chielo gi mopogore matin.
Yes. Moko gi. Koro yudo ka ring achiel wabiro serve gi spinach, ring achiel wabiro serve gi English vegetables. Okay. Koro magi gin waluongo gi English vegetables. Kichudo ka thothne wasunge mane tiyo kodgi. Yes. Yeah. Gin ma gihero gik ma radre. Gin ma gihero gik ma radre. Wan wahero mana machielo. Yes. Mochiek maber. Kono giikore? Koni? Mago sama na ikore. Yes. Koro gin wanyalo wegi gichiek achiel gi mach moro mos ka koro wachomo kocha. Ne wawacho ni wanyalo tiyo gi butter, gi peanut butter. Peanut butter kionge manyaduka ni inyalo rega mari. To kin kode tinyalo gwele matin timede iye ka titiyo kode. Koro mamiyo ne wawacho ni a standard mar siala in hotel industry nyaka come out with nyaka bi recipe mari mapogore gi moko. Tok timo research. Bang' timo research. Kok yudo ka chiembi bedo gi ndhadhu malo chiemb jomoko. Yes. Koro ma peanut butter inyalo kawe matin to wakete ka. Koro wang'o moko ma. Koro kata moko ma warego dala ka be nyatiya. Kata morego dala ka. Chala gi mapogruok onge. Ma orega ki dala cha then yudo kobedo pack. But ma dala cha nyarega to gimo bedo pack koro onge. Koro inyalo ola ode container maini. Yes. Waluongo ga alod njugu. Alod njugu. Bas. Ai mit ne koro ni. Koro. Alot okichama alot ma kawaida pile. Nyanya kitungu titieko. Koro kata kiwinje, tiwinjo ka harufu moro biro mopogore gi mach. Yeah. Koro, ma osebet are, en wanyalo kete kando, then wachielo machielo. Koro machielo ni, wanyalo kawo ma garlic, wakete iye, wakawo onion waketo. Ng'e nitie jomoko masani igiludogi. Ging'e ni kitungu kokete mach kitungu nyaka lokre marabuor. Kokimede gimoro amora. Koro giwacho to ang'o matimore ka? Kitungu no numu. Ok, pod ok obedo manumu nikech pok watieko teto. Koro kitungu gi garlic gin gidhiga marom. Kitungu bed brown, garlic bedo brown. Ka gisebedo brown, koka ikawo English vegetable tikete iye. Then watiyo gi light soy sauce matin. Koro soy sauce kwatiyogo to waket normal chumvi ma kawaida. Koro waketo chumvi matin nikech soy sauce nigi chumvi. Soy sauce nigi chumvi. Yeah. Koro magi vegetable mag oka. Wan gi carrot, wan gi broccoli, wan gi cauliflower, wan gi baby maro. Koro ochwak gi te. Wasechwako gi te. Koro wakelo to waolo gi ka. Majon keto na light soy sauce. Light soy sauce nigi chumvi, koro ok chak wamede chumvi. To ma obulo cha? En ok odonji ka. Koro John nyalo kele ka koro John. Koro gik bedo gi ndhadhu mopogore. Koro magi giwa. En gima bedo toast to ikore. Toast nikech already alot osechiek. Ko en magi mo toast tu. Then mondo wachak pango giwa. Okay. Yes. Koro gimoro amora oseikore. Ring'o oseikore kocha, alot, spinach, kato gi mawaloso gi. Koro wasegolo ring'o cha kocha. Wacho ni wantiere gi final step. Pok oikore. Koro ne wasamarinate ring'o ma wasechomo kacha. Koro kwa kele ka to waketo butter matin. Butter ni en gi ndhadhu moro. Koro ndhadhu mare ni wamedo lambe iye. Wakawo lamb ni waketo ka.
Koro bata nikete kidogo beto onyilni kidogo o shine matin. Yes. Koro apani nene kako onyilni matin. Then waketo makando. En mare urumo kamano. Chak wakao mabe matin kama. Chak watimo kamano ne pok. Watimo kamano ne pok. Gol makuro. Un chalo ni thoth tet maru bata nyaka bed. Ya bata nyaka bedi. Ya. King'iyo bata nyaka bedi, but wan gi chieng' Sunday. Chieng' Sunday waofa chiemo mar kienyeji. Chieng' no waketo athola, aliya, dek, osuga. Mbuta nitie? Mbuta wan go. Yudore. Wan gi gweno lokol. Mobedo mochwak nyadala cha. Then wan gi mibulo be nitie. Then wan gi osubuko. Nyaka ondhudho matie dhiang'. Ema dwa penjo, ondhudho ni iye kanyo? Ondhudho ni iye kanyo. Bas, Koro chieng' Sunday siala offer African cuisine, kabisa, pure African cuisine. Koro wan ga lot of variety moa offer. Bas. Ene chiemo manyangafu mibire pendi chiemo nyaka saa 5. Ageno ludi chieng'no, ing'eno ondhudho kinyal gine gi fork. Yeah. Yene yweya kata ka wabet kacha cha ni waler to anya ywayo ondhudho. Wan gi hand wash basin. Miloga kiselogo tibedo piny. Bas. Tichiema mo. Bas. Tiwinjo rumba mo. Bas. Nyako dhiambo. Nikech ing'eni kata gwend kienyeji. Ing'eni gwend kienyeji bende ben godhudho moro. Nikech kaka nyaki chame. Maonge kijiko gi fork. Aya, konyo ikore, mabe koro seikore. Koro, kwa dhika, kwa tieko to wabire toka. Koro tok kai, wan gi Chef Paul. Chef Paul and my assistant. Always kwa timo finishing ma chiemo to jabedo ga kode. Ene ma ochalo supervisor ma go take. Koro go take samadhi. Koro ene mong'iyo order mag chiemo to go take to dhi. Koro chiemo kapok watoko to nitie gik manyaka walosi mondo mi chiemo bed gi malombo wang'. Spaghetti en gima inyalo kaw tichamo kaka entien to wakawe to wachome mo to bedo golden brown. Kosabedo golden brown to waganish kode chiemo. Okay. Koro kwasakawe kama to wature 3/4. Kwasature 3/4 to wabiro kode to wadhi kode nyaka fryer. Kaka entieni lutemo. To walutemo. Koro kama kosabedo golden brown kaka entieni to wagole mo. Kaso kwasagole mo to wakete e san mondo kwe mathin, then wabiro timo kode garnish mar chiemo. Neno ok obudho e mo kanyo. Neno kobudho mo to iluta matin tichak igolo. Koro magi san magwa ma Koro san magwa gi ne wan gi ring ariyo, ne wan gi lamb, ne wan gi pork. Koro kae kama koro watoke san mar achiel bedo lamb, mar achiel bedo pork. Then wan gi sauces ma waserve go pork gi lamb. Koro ne wawacho ni chiemo en gima ichamo gi wang'. Wakawo gir ma wakawo plastic wani to wakelo ka to waketo alot e iye. Loso ne shape. To wakele ka. Kwasakete kanyo to chak wakawo kikapu marwani. To wakelo ka. To wakawo alot wagi. To wakete kikapu marwa. Aemi wacho na alode go dhi donjo e okapu. Wacho na alode dhi donjo e okapu. Koro wakawo to waketo gi ka. To wakawo karot chak wakete e iye. Koro ma kikapu marwa osabedo ga alode gi. Then wakawo ma to wachunge bathe kama. Kwasabiro kanyo to wanyalo kawo ma matin to wakelo ka.
Kwaseketo mano kanyo to wakao pork. Kwasakao pork to wakelo pork ka. Kore pange wi alot kanyo. Pange wi alot ka. Then mane baby maro en wanyalo dole kaka nowacho cha. Kwasa dole wanyalo chungo maka ten wakele ka. Kanyo kwa tieko pork ne waserve gi mashed potato gi roast potato, but Mano koro mashed potatoes. Mashed potato. Mana mar garnish tu. Oh, ok michamego. Michamego. Mae en rabuon. Obedo slashed gi dania iye, then obedo grill. Oh. Yes. Koro en inyalo kete ka kaka garnish. Kanyo kwa tieko. Kasto wabiro ka matin. Wakao ma matin, mana matin tu. Waketo ka mar besh mar lamb. Makuon. Makuon. Uduso kuon malich manade. Ne wasawacho ni chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler. Koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Kwasang'ade kama, tipoge kama, tikao kuon, tikelo ka. Kisekelo kuon kanyo, tigolo ma. Gichung' kanyakla. Gichung' kanyakla. Then wakao lamb. To wakelo lamb ka. Kwasekelo lamb kanyo, to wakao spaghetti mane wawang'o cha. To wachuoyo wi kuon ka matin. Kendo chak wachuoyo koni be matin. Wasayudo shape mane wadwaro no. Wakel sauces koro. Then roast potato. Mondo mi chak koro wa break color ni. Wanyalo loso roast flour matin. Sauce pot. Allow the sauce pot. Sauce pot. Kanyo olosone? Olosone roast flour. Roast flour ni wan wakete wiye ka mondo wa break color mar gino. Koro king'iyo wan gi white, wan gi red, wan gi green, wan gi golden brown. Koro wasayudo color mar chiemo no. Koro ka kwa tieko mano, En sauce ni mani? En sauce ni ma mint. Mint gravy, yes. Ma mint. Koro wanyalo serve gi mint e bathe.
Then ne wan gi pork waservo gi barbecue sauce, sweet and sour sauce. Yes. Mane pok waketo accompaniment mare. Koro mae accompaniment mare. Okay, rosemary. wasenywakone kendo koro waselose minene entiere mesa ka. Ing'iye tikia ni dhi chako gi kanye. Nitie moro chala od kingi kan iluongo nang'o Castle, in mani dhi France donge. Nitiere Castle, nitiere kae idwa nogoye piny. Kochacha bende nitiere got moketi wang' idwa go piny. Kapok wagoge piny to Chef Ambassa, inya mana goero kamano ne jolwedo magwa kawuono. Kwatieko tago erokamano ne jalupna Paul Okode, kode en wuo Nyakach, embosomo tali. Wan gi John emaluwo Paul en junior sous chef, Paul en sous chef. Gine jolwedo ma konya e jikon masiala ka. Masama watimo tich tedoni. To gine ma gi wan kanyakla. Wacho ni gini nywakone. Gini nywakone. To ng'ani golo juice mare to kwarewo to gimodwaro no koro wanene sana. Yes. Jatik bende goye tik watiyo tich maber bas. Ero kamano kuom konyo. Aya koro kapok wabilo, kapok wamako chogo maber, inyana miyo wawach mogik kaka ng'ato nyalo tudre kodu. An wuo Nyakach, an executive chef Masiala. Anyalo wacho ni warwako welo te manyalo biro Siala. Kendo uneno gund tet motedo Siala. Ok en tet matugo, en tet ma serious. Iluongo to yie. En gima kimako pala to pala gole kaka idwaro. Koro ng'ata monyalo gombo yweyo kama nyangafu tinyalo biro Siala. Warwaki Siala, samora amora kidwaro namba ma Siala nyalo dhi website ibiro namba ma Siala, then ibiro Siala ore nyalo gochonwa. Yes. Erokamano maduong'. Koro penjo ma ng'ato dwa penjre, kiselose okapu mene okapu kama chacha, winjo gole iyo okapu kichame. Yes. Kisechunge kaka ichungo rosemary kama. Ingini samoro idusa ahinya ma koro kisechope yeso ber neno to koro wang'a kethe. Emibo yudo wan kaka nyidendi wacho ni capturing the moment. Chiemo kokela ni eto mokwongo kapok ikethe. Chwa. Igoye picha mondo yude maber. But watieke maber, koro koni wantiere koda pork chops, koni wantiere koda lamb chops. Mondo wabile wawinje ni to en nade. Iwacho mak mana ni adwaro kawuono bede Jumapili. Mondo amaka gil inya yiena kawuono. Ayieni? Amaka gi lweti. Chiemo kosakete lweti. To an makora ne kaka chiemo gi kijiko kada nyalo chiemo gi lweti. Koro gonyi thuolo minyalo enjoy nikech mano koro chiemo. Nikech koro nitie kumoro ma kochope to dimbruok nok dhi miya amul chogo ma fine. Koro sauce no iolo tiketo la matin. Inyalo kawo kama tiketo. Kiseketo matin kama. Tikawo pork mari kata lamb mari. Idumbe iye matin. Koro ichama chiembi mos. Koro makore ni wacho ni ma mint. Mano mint. Koni an gi barbecue. Koro gini gini keto iye ka tichama chiembi mos. Mint miteringo. Mint miteringo. Mint miteringo molo juice. Yawa. Ayie kode. Kono wacho nang'o koro beber kaka koni. Koni ma wan gi pork, tikete barbecue sauce. Koro barbecue sauce ikawo vegetable mane wang'ado ka, tiriwo gi ketchup matin, gi butter matin, tiloso go sauce. Then imichamo gi pork. Koro pork dwaro gima milimili matin. Emomiyo en sauce ne milimili kamano. Ma uloso rabuon to uso dania moro e iye. Koro ng'ato penjo to dania ni oyudore nade iye kanyo. Mae
Nasa wacho ni chiemo en gima ichamo gi wang'. Ikawo rabuon ting'ado slice mathin, kiseng'ado slice mathin soda ne ahinya. Then obedo baked. Koro ma en crunchy ichame. Omoke ka. En gima crunchy and inyalo chame. Ok ni nyalo en gima ichamo. Gima ichamo. Gimoro amora ka ichamo. Crunchy en edible. Spaghetti inyalo chamo, ma inyalo chamo. Inyarade. Ni kare. Koro donge wan wadong' ka wadil kode. In wachak warad kodi e juma manyien e chenro machielo mano mar tedo gi chiemo. Mana kaka pile pile iluonga ni Jael Lieta. Oriti. Erokamano. Mint ka? Oni chiemo mit.